ni gini. Kadhi nyime eni rowere ne ochano bago wuoth mamuol motis kaka Mashujaa Wetu March e chuny boma ma Nairobi kaka rapar ma jowetegi manowito ngimagi e kinde ng'anyo. Kata kamano chenrono ne ok odhi kaka ne gichano bang' apisas mag obila keyogi. Ma itimore ka riwruok maneno ratiro mag oganda Kenya National Commission for Human Rights yango ni kachop tich ariyo jumani ji 60 osenegi e ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pacho ka. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. E chuny boma ma Nairobi, rowere ochopo korwako tisede marochere kendo ka giting'o mafua makwar. Magi gigo mane gichano tiyogo e chenro ma kawuono mar rapar ni thuondi mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pacho kae kuom dwe achiel kochopo kawuono. Kata kamano, chenro no nok otimore kaka nochan kendo nolokore tuk oyieyo gi paka. Obila nochopo koikore kendo bayo iro malungo wang' kata tear gas canisters mar keyo rowerego. Ka giloso, gikwedo teko mathoth ma obila osebedo katiyogo kuom jong'anyo kendo gijiwo jowetegi mamoko mondo wuog oko mar dwaro telo makare mar ni ma en mana okang' mokwongo. It's been clear time and time again that the police are not here to enforce any law. They are here to enforce orders, and that's what they consistently have been doing. And we don't expect so much better from them, genuinely. This is so wrong. We find this is bullying, basically. Chasing away people, beating them with their batons. We're so unhappy, to be honest. We need numbers to come so that we can be able to spread the message that we cannot continue in this state of governance. We want change. Paro mar moko kuomgi en ni mondo tarik 25 obed odiechieng' mar dhialo thuondi manowito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani. Gimedo ni gisebet ka giwuok oko mar kedo ne ngimagi makiny. June 25th was the real National Heroes Day, almost equal to the Mashujaa Day that we have for 1963. So many heroes died trying to picket and present petitions to authorities to make them understand that this country belongs to us. They are mismanaging this country. And I remember that day in Parliament, the biggest conversation was we wanted to reject the finance bill because it was too punitive on us. It is our future that was being auctioned, and it is our future that we are fighting for. Kaluwore gi lipot mar riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR mar tarik 23 dwe mar 7 higani, kwan jogo mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pachoka osechopo 60. Jogo moseyudo hinyruok gin 601. Kwan jogo mosemaki osechopo 1376 ka jogo moseteki koro ochopo 66. Kata obedo ni rowere ne ochano chenro mar rapar ne jowetegi mosewito ngimagi e ng'anyo ma e kaka chuny boma ma Nairobi ne chalo kawuono. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.